1 month ago. There was this lengthy education conference in Mombasa. Manokelo, all the universities. TSC was there. Newangi principals mark Technical Training Institutes, Nyaka Polytechnics. Kendo newangi principals mark Teacher Training Colleges. Mane wayod analysis manot team kaka jopuonj kuonde ma jopuonj ng'enye subjects ma jopuonj nitiere mang'eny kuonde midware kuonde moko mane gima nwago kanyo en universities diketo more emphasis areas ma jopuonj tine mondo gi produce jopuonj mabiro meet demands ma dhi mbele goeko. Jo TSC bende nonyis mondo ng'ene ka ginyalo bedo flexible mondo wadil gi the situation ma wan go sani ka wang'iyo kaka wadhi konyore mbele. Ne antiere kanyo kaka achiel mar jo chiwo rieko mag jo World Bank. Kopo ne gidhi kamano dhi konyowa mbele nikech kaka Sipa Misori wacho gari osewuok. Koro ji fuole iye ka koro doctors amondo wamany. Koro gima tabu mang'eny nitiere gi sirikal nikech ambassador sirikal ne yudo ka gimore wacho mamit kabisa. Koro kwa kanyo to kwadhi to joma koro nego bed ni dire wigi koro wil. Koro yudo ka gigi chako yware ka pod irito. En which will koso bedo gi jok maonge lony. Ng'omi ok da luonga gi nyingi. Ginyalo bedo gi lony. Okine ka moro to bukoro biro wacho ni sani koro wawe CBC wadhi CBE to mago joma lony malich. Koro ng'eni gigi nyaka yude joma winjo gi matine yo mopogore. Koro aparo ni an kaka sewacho ng'eni kada kidhi the senior school. Man gi senior school kata dhi kata cluster 1 kata cluster 2 madhi ka all the 3 pathways. Tenya yudo ni kuonde ma jopuonj tene ahinya ginya duoko piny kaka sandi wang'eni nyithindo mang'eny madhi donjo e pure sciences kata applied sciences kapod kanye ma jopuonj gi pod nitiere. To kadhi mbele ang'eni mano biro change gradually. Koro en mana pango ni to kaka dhi mbele ni kuonde ma wane gi shortage wanyalo timo kaka nyocha wasebedo mo discuss gi kato nitie moro be nobedo proposal mono bedo kanyo ni mondo jo TSC obed together gi jo Kenya School of TVET. Gingi the personnel ma Kenya School of TVET osegolo kato mondo gi kawgi mondo tergi gidhi gi puonj courses maonge gi jopuonj. Koro gin gik moselosi. Koro aparo ni en mana kaka ji dhi dhiro gi mbele. To kade bed ni briefing timore kaka nwatimo ne wuon piny machon. To jogi luonga ni ni yaw mae kama piny nitie mae gima nyaka watim timuru ma mondo wadhiru mbele. To be wacho ni kanyo ka dipo ni en train mosewuok e station mare kendo sudo dipo na yudo bams kosen gari